Riwruok moro mar kor gweng' matiye kar chung' od bura ma Suba North koro chako chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre mag nasari kata ECD kaka yo mar jiwo somb jopuonjrego kod neno ni gibede skul e kinde duto. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro ni ochaki e skund primar ma Chamakoyo kendo gibiro tere skunde mamoko manie gwengego. Riwruogno mar kor gweng' ma ong'ere ni Rural to Action matiye kar chung' od bura ma Suba North ochako chenro magitiso ni School Wellness Program mar chiwo nyuka ne jopuonjre mag ECD maginyalo konyorego e kinde magidhi nyime kod chenro mag sombgi. Chenro ma kamano ne gichako e skund primar ma Chamakoyo e kar chung' od bura ma Suba North gi dwaro mar neno ni jopuonjrego oyudo mijing'o mar somo kaluwore ni moko kuomgi wuotho kilomita maboyo ka gidhi e skul ka moko bende dhi ka ok oyudo migago nikech chal mar familia magiwuoke. Wellness program en program wadwani watim mondo wakony nyithindwa matindo mane ECD nyaka bende ndalo mabiro e classes mamoko mondo yudie nyuka moro matin maginyalo medogo energy sama gibiro e klase kata gisomo e skul. Ma wadwa timo nikech thothne e rural areas machalo Chamakoyo kama nyithindo wuotho mabor mondo gichope e skul. To yudo ni samoro nyithindo matindo gi ok oyudo chiemo kata gimoro ma gimadh gokinyi sama gibiro e skul. Ma miyo gi tich matek kata bende miyo jopuonj tich matek nikech samoro nyithindo ywak, samoro nyithindo nindo gionge ngufu magichalo timo gang'ono maginyalo somo godo. To nwafwenyo ni e rural ka kata e skunde mane community ahinya gi distance bor. Koro mondo wakel program moro ma bende unique manyalo konyo nyithindwa gi wamigi chiemo moro. Riwruogno wacho ni gichako temo chenro ma kamano gi e skund primar ma Chamakoyo mondo mi gine kaka obiro dhi kapok gitere skunde mamoko mantie alworano kendo en chenro mabiro miyo jopuonjre bedo kod teko e kinde ma gisomo. Gisani wachake sub county Mambita and gisani bende ok watime sub county mangima, watime mana e skul achiel nikech watemo ni to bende en gima nyalo timore. To bende en gima bende nyalo medo timore kata kopogore gi Chamakoyo Primary School. To nikech ma en chakruok, watimo mana piloting kaka migawo mok mar piny owacho ma pod tin. Wadwani wachake mana gi jo ECD. En achiel kuom very key components magwa ma wan godo in the early years education nikech nyithindo ma wantiere godo ka gin nyithindo matindo much range from 4 years to 5 years. Gin nyithindo matindo ma ok nyal dembore class from saa okinyi ma gidonje school from saa 2 nyaka saa 6 on an empty stomach. Omiyo feeding program is very important and very key. Japuonj maduong' e skund primar ma Chamakoyo Paulo Gutu kaachiel kod board matayo skundono orwako mokalo chenrono magiwacho ni biro miyo jopuonjre mag ECD bedo kod mijing'o mar dhi nyime kod chenro mag somo kod bende tieko lewo ne skul ma jopuonjre moko osebedo ka lewogo. Aneno ka jonyuol orwake maber, wan wawegi kaka skul warwake maber kendo aneno ka nyithindo mor. Kawuono at least aneno ka wan e classes at least gin active maber kabisa. Wakwayo ni program ni omed dhi mbele kech koro ang'eyo leo manyicha ng'eny skul dhi dok chien and nyithindo maya maboyo manyicha koso chiemo at least gibo yudo gimoro ma ginyamadho. Amor gi chenro ma kawuono timore kawuono ni kech aneno ka odhi kelo nyithindo mang'eny and nyithindo koro gidhi perform maber nikech gichiemo gi time mar somo ok giwuoth mang'eny. Ta gombo ni the Rural Action omede chien ni obed malach. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Migago chako tielo mar adek mar ndikruok mar